So we are asking our party leader that we do reconsider the possibility of having Senator Mama Kweni Mutula Kilonzo Nuke Dayangani Kalonzo ni kodi yero ario kende dogere urok mara Azimio la Umoja One Kenya katabere debe yero mabiro ponone giudo kale mumanomi Kalonzo ere urok mara Azimio la Umoja no onge kodfua kata kamano jotelo gono dagi momwegi pinyi don buchgi oknyal tiyo ngangiri urok mar Kenya Kwanza motel ne kojalo geten pin Kenya William Ruto. Kuweka ni nyumba ambao tunaongea pamoja, tunakubaliana. Kwa hivyo ile tulikuwa tumesema Kalonzo atasimama kama presidential candidate, hiyo ilitokana na sisi kama viongozi. Tumekuwa na mkataba na Azimio. Kwa hivyo vile tumesema tukikaa chini na tuongee, na tunataka ile maneno ambao sisi kama nyumba turekebishe, tufanye kazi pamoja. Tulimunachi musibedo kakelo fuere kotudre kod lemo manomi Kalonzo no ni lemo no onge chike mapachuka kajo kanyono magdon bura mawaipa to koro duaro ni riwruok mar Azimio One Kenya oket lemo no oluregi chike mapachuka. Nyalo bedo ni Kalonzo chik ni riwruok no nyalo ndhoge ahinya to kalore ni lemo no onge e chike mathurka. There is still some window before 30 years that the other core principles, that is Laila, Uhuru, and our Excellency Kalonzo Musyoka, have that window to see whether we can move as a team with our own conditions. Magi timore seche maduol matao yiero mapachuka IBC to seketo Kalonzo Musyoka listi margi kaka chiel kuom jolar Compton piny Kenya yiero mabiro madwe maraboro kakoro dong mana matin ne dweche adek kende to piny Kenya dhi e yiero maduong'. Ramogi wach Kalonzo ang'eni joma thoth medo penjore to en achiel kuom mano ma bende wamiyi godo thuolo mondo indiknwa e namba 336 nono ni nene nade dhi duogo Odhi duogo kosi wacho nango dhi duogo kendo mabiro seche mamedo wacho gi dhoge wuon ni odwa kawo nafas mondo opar maybe oparo kendo koro neno ni en sama koro inje duog chien ong'e machien nikech gima jogo mabende wacho weche mag siasa wacho ni jotelo mantiere duond bura mar Wiper ok nyal wuoya ka onge wach mowuok kuom jatelo. Gima duong' ka ende ma wanyalo penjore bende Lydia kachiel kod joneno mag en to kakoro nyinge osegol gi IBC e listi cha wuok mare mowuogo dhi ogol nyinge no nyalo chalo nade mane gimokete wang'wa mondo wanyisi nyakoro Mugajuang ni en ang'o ma bro timore kotendre kod wachno. Aporo wasuro jatenda Azimio la Umoja Raila Odinga gi jalupne Martha Karua ne oyudo thuolo mar larruok gi jodolo ma kanise mopogore opogore. Raila kod Karua loso ko jodolo go magipuoyo kuom bedo e opara manyime jiwo kanyakla mar oganda jo Kenya. Judito mag Azimio la Umoja Raila Odinga kod jalupne Martha Karua bende ne ochopo e nyim jodolo mondo gichiw singo margi ne ikruok ne yiero maduong'. Raila kod Karua okawo thuolo mar jiwo jodolo mondo mi ochung' kodgi. Tuungane pamoja ili tuweze kupeleka nchi hii mbele. Mlisikia mimi nilikuwa nasema napeleka wa Kenya Canaan. Canaan ile manake ukiona ile nasema ati plenty be found within our borders. Tunamheshimu, we recognize you and the role that you play in this country. Tunataka pia, and you've played before because you assisted in opening the eyes of the people to help us get independent. Na bado munafungua watu macho. Jotelogo bende ojiwo kanise mondo obede opara manyime kwedo richo matimore piny owacho koriwo koda mibadhi. To deal with three major enemies of our people: ignorance, poverty and disease. Sababu iko wakati maovu na mazuri inakaa kama zimekaribiana. Watu wanakosa kuona ni pande gani. Kwa hivyo bado mko na kasi muhimu ya kuona ya kwamba tumepeleka nchi yetu pahali pazuri na sio kuiangusha. Now that the die is cast and it's very clear that we are going to the time that they have prayed for, we agreed that we meet today and get an opportunity that you speak to them. Servants of God
Time and again, we have taken our time to pray and guide this country, especially during very defining moments like this. Raila kod Karua bende osingo madhi nyime gi lek mar keto Kenya kanyakla. Juzi mimi nimeteua Mama Martha Karua. Wale wameanza kucheka ati ameweka mwanamke tu. Mimi nauliza hawa nani miongoni mwenu hapo hajazaliwa na mama? Kuna mwingine ambaye amezaliwa na mwanamume kama peke yake? His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga ni Mkenya mzalendo ambaye amepigania haki za Wakenya bila kurudi nyuma. Awe ndani ya serikali awe nje, hakuna kitu ingine amefanya maisha yake. Yeye tumekuwa naye katika vita ya ukombozi wa pili. Na yeye alikuwa anasimama imara wakati wengi wanaume walikuwa naogopa. Jotend Azimio la Umoja osingo mar dhi nyime gi bagoromo mamoko mag siasa gi kweth mopogore mag dini. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wane magumo tudre kod sasa nyakora mga juang kwetha mar jo siasa ma Kenya Kwanza no rombulu kata sero jo sawa to ahinya ebi magi mar bero chuny mapachuka. Kaka yudo na koth lero kwetha Kenya Kwanza ne osingo ber mar jiwo johala matindo ka giyudo telo. Jotelo mag kweth Kenya Kwanza kotelnegi kod jalub jatend piny Kenya William Ruto ne otero kampen mar gwenge masawa mar Kenya. Ne gichopo nyaka kaunti ma Murang'a kendo limo gwenge mag Mathioya kod Kigumo. Ruto ne okawo thuolono mar lero ajenda ma en go mar jiwo uchumi mar johala matindo. Kila kijana ambaye ako na idea na mpango, sisi tutampatia pesa ya startup ya biashara. Kila kijana anaweza kufanya biashara na ajiri vijana wenzake. Ruto bende koni en kod thuolo malach ma iko ne joma mine e piny owacho mare. Okoni nus mar jotend migepe biro dong ne mine. Kama Kenya Kwanza tutakuwa na women charter ambayo wa mama wote watatuambia na wata influence vile mambo wanataka. Tutaweka katika charter ya kina mama na tutakuwa na charter ya vijana ili kina mama watueleze mchango wao utakuwa namna gani na wapatiwe nafasi ya kutosha katika kuendesha serikali katika viwango vyote. Singo mare ne jopiny ma Murang'a kod alworane en mar duoko chien nengo mar mbolea nyaka shilingi 2,500. Kila mkulima tumsaidie aongeze mapato yake, na pia tuondoe cartel na tufukuze mabroka, ndio kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni bila ya kusumbuliwa na mabroka, bila ya kusumbuliwa na makatel. Ndio tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima. Sisi tuko Kenya Kwanza kwa sababu watu wa Murang'a ni wakulima. Maneno ya TMR ya kahawa, TMR ya majani, TMR ya maziwa, ndio wakulima wapate kitu kwa mfuko. Wakenya wako tayari kupiga kura ili wateremshe bei ya mbolea, wateremshe bei ya unga, wateremshe bei ya mafuta na waweke pesa kwa mfuko. Mko tayari? Motelo Ruto ne obagoromo mar weche mag johala gi johala mag Kiambu kendo singo ni obiro bero sekta mar ohala ne johala matindo. Edwin Okoth, Ramogi TV. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochugo kweth jo siasa madhi tayo kampen mar manyo tend piny Kenya ne Raila Odinga gi Martha Karua. Kweth no mar kampen ong'inje kidiene mopogore kochakre gi aput madhi tayo kampen maduong'. Kweth no telne gi Raila Odinga kod jalupne Martha Karua. Bende kweth no go Raila Odinga idhi sir gi jo siasa kaka Junet Mohamed, Peter Kenneth, Opiyo Wandayi, Mishi Mboko e kind mamoko. Korka wakeni Gladys Wanga kod Charity Ngilu dhi bedo e opara manyime kampen go mayuayo wakeni buora. Rahab Mwilu, Rachel Shebesh, Rosa Buyu, Fatuma Gedi kod Judy Pareno dhi bedo e kweth mar wakeni e kind mamoko. E gwenge maimbo mar Kenya Wycliffe Oparanya, David Eseli, Wafula Munyinyi kod Florence Mutua gin moko kuom jogo madhi tayo kampen. Stephen Tarus kod Joshua Kutu ni e opara manyime kampen maholo maroka ka Hassan Joho Granton Samboja chwalo gwenge mag Nam Chumbi. Nyanza ni kod kweth moriwo Simba Arati
kaachiel kod Millie Odhiambo, Colonel Rasanga gi jotelo mamoko mag Azimio la Umoja. Nyakora mogi kama chelo kendo piny owacho ni kod maling'ling ni moko kuom jok malaro kombe mag siasa osebedo ka choko omenda kowuok kuom jotimo ohala ka bende gisingo ni gibiro konyo gi timo ohala bang' ka giseyudo telo. Jatend migawo mar arita Fred Matiang'i ogolo siem ne jo ohala ma pacho ka ni kik gimi jo siasa omenda nikech gin kod ratiro mar timo ohala e pacho ka ma ok nyaka sirgi mana kod jo siasa. Edwin Okoth miya waler mathoth. Jatend migawo mar arita Fred Matiang'i mane twak kod jotimo ohala e magawa mane boma ma Nairobi ne ogolo siem ni moko kuomgi ema miyo jo siasa omenda ma ithoro tim godo maundu e ndalo mag yiero. Jo ohala go wachre ni kwayo pesa kod jo siasa masingo negi ni gibiro yudo kony mopogore opogore bang' yiero. And you know, we are here as citizens. I want to look you in the eye and tell you this. Stop funding crooks yourselves as private sector. You at night threaten you that if you don't support them, you are not going to do business after the elections. Some get money from you. Let us be very honest with you. So if you stop giving them money, they will not have money to stress us. So unless we are very serious about this thing, we are going to get these characters into parliament. So, and you want them to amend your tax laws. You think they will? Matiang'i bende ne omedo ni piny owacho ni kod maling'ling mag rombe ma jo ohala go timo kod jo siasa gotieno kendo omenda ma gichiwo na jo siasa makamago. So look inside and look yourself in the mirror. As you have conversations with us about these things, look at these people whose meetings you are going to at night and during weekends, and places where you are going in some of these sub-market estates in this town. Stop giving them money. Flora, have that meeting. If you want, I can even give you a list from the intelligence. Giving who? Some of them are tax evaders who are now buying protection from some of these criminals. Romo mane Matiang'i otimo kod jo ohala go ne oyuor kod jotend migawo moko auchiel kod jogoro mongirore 18 mawuok e migepe mopogore opogore kama ne gitwak kod jo ohala ewi lwasi mar ohala ma thurka seche ma piny ikore ne dhi e yiero maduong'. Jo ohala bende ne ojiw mondo osik chenro mag yiero makare kama ne osingnegi ni piny owacho ni kod chenro moromo maneno ni yiero time yo makare ma ok medo rocho chumi mar Kenya. I think the challenge that has been given to the private sector is that they also need to take this responsibility amongst themselves and as they engage with political leaders to ensure that they pass the same message of respect for national institutions and respect for processes that are used for dealing with grievances around outcomes, whether it's as an MC. On this basis, from now, the confidence that people are getting is far bigger and better, and therefore boardroom conversations will now be about what next, and about economy, and about solar, it's about climate change. It's much bigger issues than just an election. Piny owacho ni kod chir ni onge chenro mag maundu ma itudo kod yiero ma higani, kendo kwe nitiere rang'iny mamalo ka opim kod yiero mokalo. Okang' ma koro medo bero lwasi mar ohala, ka odong' mana ndalo 77 to piny dhi e yiero maduong'. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora mogod nyake county ma Homa Bay kama obira e county ma Homa Bay osechako timo nonro ewi tulo manyo muoch ewi gweng' ma Wagwe kar chung' od bura ma Karachuonyo manyo weyo ka ji 7 yudo hinyruok ka piko mar 18 bende nokethi. Tulo ma kamano ne omuoch e rakruok mapek manyo bedo e kinde johera mag jochung' ariyo malaro kom gavana ma Homa Bay mano Gladys Wanga mar ODM kod Evans Kidero malaro komno maonge duond bura mora mora kata independent candidate. Komanda mar obila e county ma Homa Bay Samson Olekine okoni giseyudo report ewi monj ma kamano kendo gidhi nyime gi timo nonro. Relations between the supporters of gubernatorial aspirants, specifically supporters of the Honorable Gladys Wanga and the Honorable Evans Kidero. We are ongoing with our investigations. We've got some lead, and hopefully before so long people will be arrested
And they should also be clear to one that we cannot entertain such kind of criminal gangs moving around causing mayhem. We have clearly indicated to them that when they have functions, they must inform the police. We are always ready to provide anybody with security. Even on that Friday meeting, we have told them very clearly that they should, before they go to those political meetings or whatever, they must inform us so that we can be able to advise and to provide security. Ramogi kudong manandalo prabiro gabiro to piny Kenya dhie yiero tarik 9 dwe mar 8. Nitiere dwaro mar neno ni weche ma ichwalo kod jofwambo ne jopiny obedo monon kendo makare. Kotenre gi mano, kambi mar Royal Media Services obago tiegruok mar ndalo 2 ne jofwambo mage boma ma Nairobi ka isire kod kambi mar nyakalondo mar Voice of America mano mantiere piny Amerika. Puonjgo geno neno ni weche ma ichwalo ne jopiny obedo madiera momi pek kendo jopiny oyudo weche makare kinde mag siasa. VOA osebedo katiyo kamoro achiel gi kambi mar Royal Media Services kuom thuolo mar higni 20 ka gichiwo puonje weche mopogore opogore mageto bero lony mar fwambo e pachoka. There's a lot of disinformation and misinformation going around. So how do journalists fact check it and make sure that their audiences are informed? The pivotal issue here for journalists is to tell the truth and to get to the bottom of the truth. Tunadhamini wasikilizaji wetu, na kwa hivyo ndio maana tunatoa mafunzo kwa wanahabari wetu ili kuhakikisha kuwa habari ambazo tunaendelea kutoa kwa wasikilizaji wetu ni za kweli na ni za kuaminika, hata ingawa tunaishi wakati ambapo kuna utandawazi, kuna habari nyingi gushi ambazo zinaenezwa mitandaoni. Wakati mwingi utapata watu wanaelekea kwa redio zetu kutafuta ukweli. Sometimes lies go around the world like several times before the truth can put on its clothes and leave the house. So credibility can be killed very fast. What we've built over the years is something that can be sometimes it's not malicious. You're not making a deliberate attempt to ruin or sabotage the work that we've done many years before, but you're just putting out a story first because you want to say that you are the first with that story, and secondly because you're too lazy to do the fact checking. I'd rather be late than be fast and wrong. Weche gi medo chopo ni nyako Ramogi kokale Ramogi TV kendo amora ahinya nikech in bende okiwe wakendwa e odhiambo. Kabende na dakika 25 bang' saa 3 mar otieno chenro eno imorero kamano kuom kete manakanya kasechegi. Bendero kamano kuom ote magi mago michwale studio kaka luore kod wechego mabende wakeloni. Aneno kanyo ka Felix Ochari mantiere Kanga wacho ni winjo makare kendo wacho ni Wiper oduogi mondo riwre gi Azimio la Umoja kendo wacho kanyo ni mano dhi miyo Azimio teko miwuoro. Kabende aneno kanyo wacho kanyo ni Ramogi ma Otis wuoda wasi boda Ramogi TV neno maler maratari Kalonzo onge kama nyalo dhie nikech ka ok obete coalition mora to onge kod teko. Mano bende pach janeno no nyakora Mugajo. Erokamano nya pastor Okomborwa achani aneno maler kade monger ka kendo ayie gi Chebukati kaka otimo puodho kata temo puodho jochung'. Irio nade kono wan bende wario maber Migori town naneni maber kendo waneno weche manyien mag Ramogi iluongo ni Rajode Ojwando. Erokamano ahinya kasto japuonj moserutaya mano mwalimu Justus Okumu kanyakla koda mikachi iluongo ni Pastor Elizabeth giduto ginen Ramogi TV kendo wacho ni okwayo maber ne jo kanisa miluongo ni Glowful Gospel Church duto te kendo gimed lemo ne piny Kenya kinde gi mag campaign gi motelo ne yiero. Anyanga makopiyo mano jagogo Katuma wacho kanyo ni siasa omora ahinya gi Ramogi TV kendo wacho no mor kod Wiper duogo dala. Wacho kanyo ni weche mago imore donjo direct nyaka village mare moluwo kanyo ni Kanyafuanga kendo wacho ni Ramogi TV chopo kuno maler mokado. Aneno kanyo kabende Musa wuoda Tieno bende wacho ni okete mane Ramogi TV chopo negi eyo makare dwa med mana medo jiwo nyikwa Ramogi ginyiswa pach gi bende kaluwore kod wechegi nikech mano diketo ngala manyime mondo awinje ni in be kari winjo gik ma wacho gi. Akabende
Peno Omosh wacho kanyo ni Wiper osedonje ot kendo Azimio wacho ni is the best house so far. Wan ka tuangeni Ramogi TV odwa nyakwa Ramogi mane od baka wa omiyo waka oyueyo ka waduogo wan gi mathoth ahinya kik idhi mabor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kupwani laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Lek kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Machiegni kendo nyakoro mga jongero kamano kuom kete manaka e Ramogi TV. Wadhi nyime kendo koro wang'eyo weche motendegi nonro kaachiel koda nek. Gikone to achich ma itudo gi nek mar jago manyinge Samuel Mugo Muvota e kadak ma Mirema ochopo en owuon e lwet obila. Achijno manyinge Dennis Gashoki no ochopo log tich mar okwach kich bang' lipota landore ni nyo imanye gi obila go kitude gi nek mar jago manyocha tipo mar video omako ka ichielo gi magina e nyamburko mare kendo mochwe owito ngimane. Jumachiel bang' jal manobila oyango kaka Samuel Mugo Muvota chod magina ma otho e alwora mar Mirema Bure Nairobi. Achich maduong' mane obila mag okwach kich tudo gi nek makamano Dennis Karani Gashoki ne ochiwore kende ka obila mag okwach kich DCI dwaro mare en mondo podh nyinge. Wuok tich tarik 16 dwe mar 5 2022 kar chuny odiechieng'. Jal moro wuotho ka owuok e dhorangach e alwora ma Mirema bang' nyiriri machuok to nyamburko moro temo kalo. Nyamburko manoting'o Samuel Mugo Muvota bang'e to jalno mane wuotho chako kiele gi magina kapok oringo kendo idho nyamburko machielo mane rikrite e dhorangach. Ranyisi ni osetieko tich manokele. Bang' nek magalagala mar Muvota ma bende obila ne oyango kaka thuon Arif ma osebedo kamayo ji katiyo kod nyiri moko matich mageto jopesa madonje magawa kod kuonde tongona. Chenro mar manyo achije e nek mar Muvota kod gima omiyo ni nyalo kawo ngimane oko ne ochakore ka obila tiyo kod moko kuom obok mane giyudo e nyamburko mar Muvota. Kanyo ema obila mag okwach kich DCI ne olieke nying Dennis Karani Gashoki kaka achich. Bang' DCI keto nyinge lela ne jopiny, Gashoki ne wuok oko kendo dhi achiel kachiel nyaka log tich mar obila mag okwach kich DCI mondo puodhre. Ka oloso gi jofwambo e alwora mar log tich mar obila mag okwach kich DCI, achijno koni onge ohala mora mora mosetude gi mosenindo Muvota. Muvota mwenyewe mimi
hata hatujai communicate ama tukafanya any business or anything to do with business or money rendering or anything of the sort. Hatujaifanya na yeye anything like that. Kwa sasa anafanya biashara ya ni brokerage ya Sirius Nakuru, na coordinate na brokers kutoka Busia border kuniletea soya na uza Nakuru. If anything can be followed, I don't have any process of crime. Owacho ni kata obedo ni ong'eyo mosenindo, to ne giromo mana chon, ka tok mano pok onene bende pok giwuoyo. 2010 ndio tulipatana na Mugo na ndio tulijuana huko Meru, kwa wedding ya Meru. 20 last year. Yeah, last year tulipatana coincidentally because we never even had contacts of each other. Tulipatana hapa at the Icon, Kenyatta Road. Tukasalimiana, hata we never spent even 10 minutes. Mimi nikaingia kwa hoteli, yeye akabaki kwa car wash. Kutoka hapo hatujaonana tena. So nakuja kushtukia na akisiwa nimemada. So I wonder how. We have not been communicating with the guy. I've never communicated with him over the phone. I've never had his contact. Gashoki oyango ni bang' winjo kani nyingi olieki kaka cheche winek makamano. Kata mana jogo mane gitimo godo ohala sani oluore, gino ma omiyo sani ngima oridore ne, kendo ne chune mondo chiwre en owuon e lwet obila. Watu wenye nimekuwa nikifanya nao biashara wananiogopa, hata wataki kunikaribia. Sasa you see, things are tough for me. Yeah, that's what actually nataka nijipresent, ndio at least they prove me innocent because I'm innocent. Bang' achich mitudo gi nek mar Samuel Mugo Movota koro chiwore lela e lwet obila mag okwach kich. Ting' koro dong' ne obila go mag DCI mar yango adieri kotenore koda kit nek magalagala no. George Bati, Ramogi TV. Nyako Ramogi, jotije mag piny owacho ma Homa Bay ochako ng'anyo margi kaluwore gi deko mar osara mar dwe mar Ang'wen. Jotije go manie bwore uruoge ariyo magin Kenya County Government Workers Union kod jotije mag piny owacho e bwore uruok mar Kenya Union of Civil Servants okone jokanyo magi mondo mi obol gigegi mag tich piny nyaka chieng' moro chulgi osachgi. Jotend riwruoge kod moko kuom jotich ne odhi ogo tach e dho rangaj Gavana Cyprian Awiti ka gibandho chudo margi. Nyaka gi sani jotije go koro riwore kod jochiw thieth ma bende gi kinde ni nitiere ng'anyo. Chakre nyakwere nyaka tong'wa gi Uganda onge tich madhi mbele nyaka remba nam. Ubed jajuok, ubed ja license, ubed ng'ama tiye bus park. Wa declare kawuono ni onge tich nyaka chieng' miwa pesa. Chakre kawuono wabro organize wa parade maduong' machakre kawuono wabro go touch office of the governor ka nyaka chulwa ng'owa. Jogi sandore malich ma nyithindo wa iriembo negi e skul pile ka pile. Koro wakwayo county government ma Homa Bay mondo chul jotich. Ka ok ochul to onge tich. Abende kaka Kenya Union of Civil Servants walando ni sani onge tiyo e county government of Homa Bay. Nyaka chulwa misara mar 2 months. Nikech ok wanyal dak wabiro tich to kata luoko kinyal luokori pi onge udi. Weg udi bedwariembo wa udi modake. Nyithindwa bo oseriembe skul, wan ga yot, ok wanyal miyogi kata gik mowinjore wamigi e utewa mondo gichiem maber. Omiyo ma sani walando maber ni ka gisei yie ma gichulo wa 2 months, April and May, to giluong jo union officials mondo ng'anyo ma walando kawuono ni ji oduoge tich. How was a sign back to work formula. Nyakoro Ramogi gikone to koro achich miluongo ni Nuru Mashid manyocha omaki Mombasa bang' tude gi wach loko ohand yedhe ma mero ji ne ochwale doho ma Shanzwe County ma Mombasa. Nuru no obila omako chieng' tich abich juma mokalo bang' juke kod packets 35 mag yedhe midendo ni cocaine ma nengogi romo shillings milion 100 e ot moro mantiere gweng' ma Utange County ma Mombasa Kisauni. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Bang' bedo e bwo arita mager mar obila e thuolo mar ndalo adek mosekalo, achich ma itudo gi wach loko ohand yedhe ma mero ji Nuru Murshid ne ochwale doho ma Shanzu Mombasa.
Achijno ma jahigni 29 mane ochwele nyim jang'ad bura Florence Masharia kata kamano ne okosomne ketho mare bang' jata chenro mag doho Anthony Musyoka kwayo thuolo mar ndalo 3 mondo gidhi nyime kod timo nonro. It is of paramount importance that the IO makes a finding as to whether she is a distributor or is working together with other people, and therefore Your Honor, it would be useful to have her in custody for 3 days for the earlier stated reasons, to be able to unearth as to whether there are other persons who are related. Kata kamano, achijno kotel ne kod okil mar Eugene Wangila ne okwedo malich mokalo kwayo makamano kokoni nyocha obila ni kod thuolo moromo mar timo nonro nyaka ne make chieng' tich abich mokalo. We pray that the 3 days be found to be fit for the investigating officer to have the respondent in custody, to allow the investigations to continue and be completed without any prejudice by releasing the respondent. They have held her for 4 days. If it is forwarding the mobile phones to Nairobi, the Mombasa-Nairobi road has not been closed during the weekend. Neither were planes grounded. The SGR train was working. Recording of witnesses, the police station was open. I've been there twice. And the officers were very busy on Saturday and Sunday. Your Honor, considering the 2 days that the expectant respondent was in police custody, I wish she would be closer to him and see how mosquitoes have made a feast of her. We think they should bring charges before you. Achijno ma bende tuone ni kod yach mar dweche 2 ne okoni buche no itudo gi weche mag siasa gino mane jata chenro mag doho seyo malich mokalo. Your Honor, the respondent before you is 2 months pregnant, a fact that I hope the investigators have informed the prosecutor. The pregnancy is stated to be 2 months, and therefore, Your Honor, it's not something that just comes as a surprise and shock to the defense. They need to take it serious. We are looking at a possibility of a very weak prosecution case that is politically instigated. The manner and style in which my client's house was ransacked and ambushed upon, Your Honor, leaves very less to be desired. And if that was the case, Your Honor, it was worth it to note that a criminal offense is personal, whether a political person, whether a prosecutor, or defense counsel, it is personal. There is nothing political about this. Jang'ad bura ne gikone to chiwo ne obila thuolo mar odiochieng' achiel kende mondo mi osom ne ketho mare kokoni obila ne nikod thuolo moromo mar yawo bura makamano. Kore chan som ne ketho mare chieng' tich adek. Gikone to koro achich mitudo gi wach loko ohand yedhe mamero ji Nur Murshid ochwale doho ma kaunti ma Mombasa kaendi Mashanzu kuma koro buche chano dhi nyime. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakora magwadhi wach machielo ni pek mar thieth midhiero kata mar kansa en gino masani hinyo oganda mathoth kendo miyo midekreno medo nyoro oganda. Jojuma miwaler ewi chala mar kedo gi tuono mar kansa e kaunti ma Migori gi pek manitie. Ko tuono mar kansa poko chako thieth mar kansa kabende moko bende koro sechako koro yudo pek mar dhi nyime nikech nok mondo mende madwarore. Familia mathoth bende osuso mwandu gi ma opogore opogore mondo giyud pesa mabende dwarore e thieth mar kansa. CT scan kende achiel en gimoro 8,000 9,000. Kwachako medo kata mana gi test machalo kata biopsy maseche moko ikawo 5,000 ok en gima yot kabisa. Kasto koka kwang'iyo yedhe miketo gi e basics machalo kaka chemotherapy en gimoro like 9,000 per week. Kokwachako ng'iyo kichaki dhie radiotherapy ma itimo Nairobi, timo Eldoret, wayudo ka ng'ato nyalo timo kata sessions per day. Session achiel can be around 6,000-7,000. Mary Atieno en achiel kuom jogo mosud kod tuono mar kansa mabende osudo pek e yudo omendano mar thieth bende nyaka sani koro dwarore. Gima chanda en pesa. Kiseche madwa manyo pesa e bang' wige adek ni mondo mi yud pesa kaka sani piny bedo chung' marach. Ma mondo mi yud pesa no nyalo tami. Ok inyal yudo pesa duto te mondo mi bigo. Atieno ne oyudi kod tuono mar kansa mabende mako thuno e higa mokalo.
ne obiro osiptalno ma Sori Lakeside, Sabkono Manyatike, mondo ni odhi nyime kod thieth mar tuo mar kansa. Thieth mokwongo achako neno pogruok. Kana achaka duoge mar ariyo, kora neno pogruok malach. Mar ariyo ni kora neno pogruok malach nikech do tunda manolokore bugo mang'ongo cha, sani koro odok kendo koro miyore odong' matin. Mang'e ni sani mar adek mitimo nani, tang'e ni kaduogo, taduogo ka koro en gimotuo. Kata bende do lokruok nyaka ne ochak thieth machal kod mae, gima bende nyaka sani koro miyo Kibaji elido menda madore mar thieth. Nikech kaka yedhe gin yath ming'iewo, to chuno ni yath nyaka ng'aur mana pesa na kodhi omna yath. Kata mana sani antiere gi kes mantiere jatuo mancho nego bed ni biro tarik 11, pok obiro nikech okoso pesa. Sama ok obiro ni nyiso ni thieth ok nyal dhi kare nikech wabiro chako manyien kendo wachako gi kuma ne waacha. Ok wanyal dhi mbele, wachako fresh. Nikech ibedo ka olewo mang'eny makoro kata kwa dhi mbele ni wamedo kwano macha ok dhi konye. Jalonyergo mag thieth mar tuo mar kansa, Laktar Sepius, wach ni koro ber ka koro piny wacho biro kod okang' makare mar jolo jogo eko mabende nyaka sani nitie kod tuo mar kansa. It has helped those who used to travel long distances, maybe going to Nairobi and Mombasa. So the patients within, at least it has reduced on the distance they travel. Lipot mowuok e migao mathieth e kaunti ni ma Migori yango ni kwan jogo ma osebedo ka gamo tuo mar kansa koro osebedo ka dhi malo e kaunti ni kabende tuo mar kansa mamako fuku mar nyuol kaachiel kod man mamako thuno ema nyaka sani ni malo e kaunti ni. Kwang'iyo kata data wa kaka osebedo bar the year 2021 ne wan gi ji madhi 200 to data ni osebedo ka medore okinyi gotieno. Jolony mag thieth wacho ni okang' mokwongo mar kedo kod tuo mar kansa en ka ing'eyo chalni. Kata kamano e kaunti ni ma Migori kwano oganda mathoth koro pok ng'e chalgi ka otende kod tuo ni. Lipot yango ni mana atamalo 29 kende ema oseng'e chalgi ka otende kod tuo mar kansa e kaunti ni ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyako Ramogi pok obudho nyaka ne wach mar coronavirus. Mbek chike matayo kata mag coronavirus e Kenya kata kamano pinje moko to pod nitiere kod tuo ni. To kata kapok obudho nitiere moro mochako wuok kendo. Ma en tuo ma jolony kata riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny mangima WHO luongo ni monkeypox. Nyiso ni en tuo moro makuodo del ma nonro mare wacho ni wuok kuom joka ong'eche. Iwacho bende nodwa chalo gi chickenpox, mano ma bende wacho ni nyaka ne chiw chanjo mare. Jogo matin kende mane buo higni 50 ema oseyudo chanjo no. Mano nyiso ni higni 50 mokalo nosewach ni en gima ok owinjo bed ni chando oganda nikech mabende giwacho ni monkeypox ne wacho bende ni e gwenge ma Kongo. Koro dhir no to gima nosewach ni en gima onge ochako tucho kendo sani en wach makoro mako piny mangima. Ang'eni jomoko koro nyalo chako chich gi joko ng'eche kata mani kor gweng' ma osebedo ka chamo ne ji oduma. En mani koro penjo ma wan go ni pono ni tuo ni odonjo pacho ka kata pinje mag Afrika bende wasechako keto kenge mar neno ni wathire mana kaka ne wasetimo ne midhusi mar coronavirus. Nyakoro mogiri riwruok marango chenro mag thieth kod ngima oganda World Health Organization onyiso luore wi midhusi mar monkeypox ma nyaka sani landre mapiyo kendo pinje 12 e piny mangima oseyang ni kod midhusi no. Ji maromo 92 e pinje go duto yang kod WHO ni oseyudo midhusi mar monkeypox. Ripota mara Judith Mondi ni kiler mathoth e wachno. Midhusi makelo kuot mar del mong'ere ni monkeypox e luoro ma sani thoth oganda ni godo e piny mangima. Monkey en nying mar ong'er gi dho ngere ma nyiso ni tuono mar monkeypox ne okwongo fweny kuom ong'eche. Nonro mar riwruog piny ngima WHO ne oyango ni midhusi no ne okwongo fwenye higa mar 1958 ka dhano mokwongo ne oyude higa mar 1970. Tinende lipode medo wuok e wi medruok kod landruok mar midhusi no e pinje mopogore opogore. Jogo miyudo kod midhusi ni thoro bedo gi wich bar, del maliet, nyarungrung, del kod choke malit, unding maremo, del mojony e kind mamoko. Lipot mane ogol kod riwruok matayo chenro mag thieth e piny mangima WHO tarik 21 mar dweni yango ni ji 92 oseyudo midhusi mar monkeypox e pinje 12 kuma oting'o Australia, Belgium, Canada, France, Germany, Italy e kind mamoko. Kata kamano, pinje moko e Afrika osebedo kod kwan joma gamo tuoni, wach makoro chuno ni ong'igi gi wang' mopogore. Pinje gi oting'o Benin,
Cameroon, Ghana, Nigeria, South Sudan e kind mamoko. WHO lero ni e kind tarik 13 nyaka tarik 21 pinje 12 oseyud kod jotuo manigi midhusini, wach mamiyo gi tang' ni kata mana pinje mamoko nyalo yudo midhusini. Oganda bende giketo e ler e wi yore ma tuoche gi landore, bedo machiegni kod jal man kod tuoni ka ng'ato omulo kit pi moro amora mawuok e dend wadgi kod bedo kama othung' gin moko kuom ranyisigo. Judith Omondi, Ramogi TV. Koro mugikoro wadonje weche motenre gi weche mag ohala. Uganda e kaunti ma Siaya ojiw mar rwako pith mar rech kaka yo mar bero kata medo yutogi. Kamishna e kaunti no Jim Joka wacho ni kata obedo ni kwan oganda e kaunti no lao milion 1 jopur 500 kende mosedonje pith mar rech. Kata kamano jokanyo e sekta no singo mar puonjo kendo tego jopur eno ni girwako pith mar rech ka gimiyogi kit rech ma ginyalo pidho mar medo kwan rech kendo konyogi yudo chiro. In the next 2 months, we should be done with the first phase of that research. We will go to the second phase of the research, and God willing, after another 8 more months, we should be able to release Pacho branded fingerlings that can actually do 2 seasons. In our households. Ne chenro mag limbe piny mar Uganda koro singo ni gibiro riwore kod jogo matimo ohala ma limbe ma Kenya mondo migijiw limbe e Afrika ma ugwe. Uganda geno mar medo welo madonjo e pinyno kod 50% kachopo higa mabiro kokalo kuom chenro ma ibiro tim kanyakla kod johala maturka. Jakom ma johala mag limbe ma pacho ka Mary Kamau nowacho ni riwruok e kind johala mawuok e pinje ariyogo biro konyo nyayo chiro mar jolimbe ne pinje mag Afrika ma ugwe manorochore bang' muoch midhusi mar COVID-19 e higni 2 mokalo. Collaboration, and you have our support, and we look to further engagements to see how we can put the product and position it also in our market. In addition to what we have been selling to the clients, you can be sure that we are going to be crossing the border so that we can have a different experience in addition to what we have back at home. As we have been told, what is uniquely yours is uniquely ours. We are going to own and run with that. Other countries that we are looking into is neighboring Tanzania and Rwanda, because we are looking at marketing the whole East African region as a unit, and that is why we have the single entry visa into this block. Because when we win, Uganda wins and Tanzania wins, and it is easy for clients to come and do a circuit within the 3 or 4 countries in the region. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Machiegni e mbalariany mar Great Lakes University of Kisumu. Wan mbalariany mopuodhi mar jigi wegi machiwo tiegruok mar ang'iny ni malo e courses motenore kod weche mag ngima, arts kod social sciences e pacho ka kod pinje mag Afrika mangima. Wamor mar landre kepo mar 5 dhi nyime e campus mayudore Kisumu kod Nairobi, omiyo or kwayo mari kawuono. Ni mathoth, limbui marwa ma en www.gluk.ac.ke kata yotol e namba mar 0736 550505. Great Lakes University of Kisumu, a center of excellence. Nyakwar Ramogi ajuang, bedu luomitni. Wanya wacho ni to titadoga donga rom ginera. En nyathi
mano oriwo ji te kata mihiya. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore? Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo? Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 1:45 mamidhiambo e chenro mar Ahero Dhowa. Duok piny sukari ma itiyogo kod gigo motimo sukari mang'eny kaka peremende kod math motimo sukari mang'eny. Machiegni nyakora mag jwang'e wechewa mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Bobby Joseph nobedo jaloch e tuke mag riembo ndiga miluongo ni Sokoke Mountain Bike Challenge e temo mare mokwongo e tukego mane obagi Watamu County ma Kilifi. Joseph nokawo thuolo mokwongo bang' ringo kuom seche 2 kod nyiriri 52 kendo yombo jotugo maromo 70 mane riembo e ndara mar kilomita 73. Fantas Gisheru notieko thuolo mar 2 kuom seche 2 gi nyiriri 53 ka thuolo mar 3 nokaw kod jatugo Patrick Mugo mane oriembo kuom seche 2 kod nyiriri 56. Ndara mane otimo kuoyo gode madongo to kod chieng' marieny matek moko kuom pek mane jotugo oyudo odiochieng'no manyoro. Jaloch e tukegi e pacho ka higni mosekalo David Kinja ma bende en kocha nobedo kod jotugo mane otieko thuolo mar 2, 3, 4, 5 kod 6. Tugoni ibiro tiyogo mar ywayo jolimbe ma pacho ka mondo oyud thuolo mar neno gwenge mag kadho wadh nam chumbi. This was my first time here and racing here. The sand it was more challenging to me because kwenye tuna train it's not that sandy. Wameongeza mlima mpya ndefu, so we survived until there, and then flat tire mechanical started, but by then the race was split. There was only very few people in front, so it was okay. Ja Kenya mokwongo twenyo got mabor e piny ngima mar Everest, James KG Kagambi oduogo e pacho ka odiochieng' makawuono. KG ne en achiel kuom jogo mane obiro kanyakla kendo luongore ni The Full Circle Everest Expedition mane oting'o jotugo mawuok e pinje mag Afrika mane ni kod lek mar chopo ewi godno. Tarik 12 dweni mar abich saa 10 okinyi Kagambi nochopo ewi godno kendo bedo ng'atno mar 3 e kind osiepegego chopo ewi godno. Ng'atno mane ochopo mokwongo nochopo saa 9 okinyi ka ng'atno mar 2 nochopo saa 10 okinyi. KG nolero ni kor lwasi nobedo maber kendo mano miyogi thuolo mar idho godno maonge ng'ikruok moro amora. Twenyo got mar Mount Kenya nyadi 6 kaachiel kod timo ikruok makare e piny mar Amerika kod Uganda nokelo ni yot kolero ni gigo bende mane odwa timo bang' chopo ewi godno mar Everest nolal e pache bang' bedo kod mor gilo. I have done mountaineering for 34 years. I can actually say that maybe that's not the hardest mountain I've done. There are others that are colder. I found it quite appealing, and every step it was taking higher. So I was able to go higher than I've ever been. Before then, I'd only gone to 23,000 feet. Now I was able to go to 29. Alisa Jamal to kod Aidan Jamal joloch mar tuke nyithindo mag Safaricom Golf mane obagi alap Manyali Golf and Country Club. Jotugo ariyogo mawuok e ich achiel kendo somo e sikund primar mag Khan Academy noyudo points 83 gi 93 kaluwore ka mano miyogi loch makende. Jotugo matindo maromo 63 kendo wuok e counties mag Mombasa, Kilifi, Kwale, Lamu, Tana River to kod Taita Taveta noyoro e tukego. Joloch mamoko nobedo Jeff
Jeff Kibe mane oyudo loch e kind jotugo ma hikgi ni piny ne higni 7, Aran Mengi mane obedo jaloch e kind nyithindo ma nyiri ma hikgi ni piny mar higni 8 kaachiel kod Mwai Mariga mane oyudo loch e kind nyithindo ma yowuowi mantie e bwo higni 12. The first 9 holes was a bit tough. I managed to play 11 over, and the second 9 worked very well for me, so I played 2 over. So my gross score today was 83 gross. So my game really worked the second time, and overall I really had a good time. This tournament was good for me. So my shots were going good. I hit long. The greens were not very hard. I feel like the course was good in my favor today, as all my shots went good. I didn't go in the bunker, I didn't shank, and I didn't hook as well. Jokanyo machano tuke mag Safari Rally e higani biro bagi e pacho ka dwe mar auchiel okelo yore manyien mibiro lu kod derepe ka gilero ni ma biro kelo ndadho e tukego. Derepe nyaka koro kal e yo ma geothermal area to kod na Russia ndara makalo Loldia kod Suisambu mane otigo e tukegi higa mokalo bende biro med bor magi higani e tukego matimore e kind tarik 23 kod auchiel. Well, the rally is going to be 80% what we had last year, and we have 20% new stages, just to make sure that it doesn't look exactly the same. So it's amazing how the Portuguese organizers have accommodated the spectators into their stages, and it's something that we have also spoken about right at the end of last year's event, to allow spectators more access into the stages. After all, without the spectators, there is no event. So we want to make the stages as inviting as possible for the spectators. To kawadhi nyaka piny mar Italy, Oiron Club mar AC Milan nokao kombe mar lig maduong' mar adhula e piny mar Italy bang' koso